Jambo, Ramogi TV, County Makisumu. Ndalo achiel bang' jakom dur mochune yiero pachoka Erastus Ethekon lando ni ginyalo chwalo nyime kata chungo yiero madundo ma Ol-Kalou kaluwore gi weche mag njore mag siasa kod miyo jo lutombulu asoya. Ogai ma DCP Rigathi Gachagua siemo wang' IEBC ewi wachno kaka jafwambo marwa ma siasa Chris Wenoleronwa Gachagua osiemo Ethekon ewi chenro mar chungo yiero madundo makamano kwacho ni en chenro mar jatend piny Kenya William Ruto ma biro tiyo gi weche njore e chungo yiero maduong' mabiro. Edwoko mare ne jakom IEBC Erastus Ethekon ewi paro mar chungo yiero madundo ma Ol-Kalou kaluwore kod weche mag arita kwe, Gachagua onyiso Ethekon ni yiero madundo ma Ol-Kalou nyaka timre kata tek kata yot. Whatever violence that has been witnessed in Ol-Kalou has been perpetrated by the state. You cannot therefore say you can punish the people of Ol-Kalou by postponing their elections on account of violence, whereas it is the government that has created violence in Ol-Kalou. The people of Ol-Kalou are very peaceful. All the candidates are working together and nobody is fighting each other. Gachagua lero ni commissioners mag IEBC oknyal singo ne oganda jo Kenya ni gin kod nyalo mar bago yiero maduong' mar 2017 ka bago yiero madundo e kar chung' od bura achiel kende ema osetamogi. And the people of Kenya are asking a question. If IEBC is afraid of conducting elections in one constituency because of purported anticipated violence, what if there is violence next year? Will they postpone the general election? Kao twa kod jofwamb weche e log tich maduong' mar DCP e bore e Nairobi, Gachagua lero jodak ma Ol-Kalou nigi kwe e kindgi kendo timo mag njore manenore e Ol-Kalou ichwalo kod jonjore motenore gi sirikal. Mr. Chairman, how can you threaten to cancel an election because state officials are bribing people, yet you have the law to stop them? You have not summoned any of them. You have not ordered them out of Ol-Kalou. Why do you want to punish the people of Ol-Kalou? Gachagua ohum nono ewi gimomiyo Ethekon chano chungo yiero madundo ma Ol-Kalou ewi time mag njore, ikindi matime mag njore kod tulo, to ne okwako yiero madundo ma Kasipul Kabondo, Mbere North kachiel kod Malava, to IEBC ne oling thi. There is no violence in Ol-Kalou. Violence was in Malava, you never stopped it. Violence was in Narok, you never stopped it. In Kasipul Kabondo, people were killed, you didn't stop the election. You are now being used by William Ruto to postpone the election because he knows he faces a humiliating defeat next week. Kalo rekode, ma en chenro mar IEBC kod jatend piny William Ruto mar tiyo gi weche mag arita kwe ma Ol-Kalou kaka ranyisi e chungo yiero maduong' mar 2017. I am persuaded and I think I'm right. This is a scheme by William Ruto, knowing he's in trouble from Kenya and he'll be voted out next year, to use Ol-Kalou by-election as a precedence where they postpone the by-election on account of perceived unanticipated violence, and then next year the government can cause violence across the whole country, and then the IEBC commissioners can say, just like we did in Ol-Kalou, we are postponing the general election, and then William Ruto can continue being in office. Poni IEBC ochungo yiero madundo ma Ol-Kalou e weche mag arita kwe, Gachagua osingo matelo ne oganda jo Kenya igolo commissioners mag IEBC duto e apisi. Seche 72 kende motelo ne giko mag campaigns e yiero madundo ma Ol-Kalou, ogai mar DCP Rigathi Gachagua ogolo siem mager ne jakom IEBC Erastus Ethekon kod kweth mare ni yiero madundo ma Ol-Kalou nyaka dhi nyime ma onge lokruok moro amora. Mabiro e kinde ma IEBC igeno ni dhi golo chung' margi chieng' wuok tich juma manyien. Chris Owino, Ramogi TV, Lavington, Nairobi. Jaod bura mar Arieda Otiende Amolo kwayo josiasa mawuok e gwenge mag Luo mondo mi olose dola achiel e kinde ma piny